Pale hamuko peke yenu. Moko kuom josiasa mawuok e kaunti ma Bungoma koro dwaro ni rowere mag NYS kik ndike tich e kambi mano mar sukari man Nzoia. Gileko ni ndiko rowere mag NYS e tich e kambino miyo jodak makono koso yudo tije e kambi onogo kendo koro kelonegi ngima matek ma bende gisebedo ka gikale. Gikowo jotelo mag gwengego motudre machiegni kod sirikal mondo odonj e wachno kendo neno ni jodak makono emoketo ong'ala manyime e kinde mindiko rowere e tich. Ne gilose e kinde ik moro ma bende natimore e gwenge ma Mabanga e kar chung' od bura ma Kandui. Na mimi nataka kueleza wale watu wanaongea na rais, wamweleze kuwa watu ya Bungoma wanataka wapewe kazi ya kufanya katika kampuni ya Nzoia, kazi ya kupanda miwa, kazi ya kulima. Hiyo sio kazi ya NYS kutoka huko. Mimi naomba viongozi wa Bungoma, najua wengi wao wako na chakula kwa mdomo, hawawezi ongea, lakini hawa raia wa kawaida wako na shida. Wengi wao hata hawajakula kitu tangu jana, na hawajui jioni watakula nini, na ili hali tuko na viongozi. Sasa mimi naomba Rais wa Kenya Daktari William Ruto, tafadhali hawa vijana ama hawa watu wa Bungoma ambao walikuwa wanategemea kampuni ya Nzoia, walikuwa wanafanya kazi ya mkono ambayo imechukuliwa na watu ya NYS, toa wale watu ya NYS, urudishe wale watu ya Bungoma hasla wafanye hiyo kazi. Kopogore gi many nyakwar Mgajwang', koth mapek ma